Kamoro amora ma intie janeno mar LTN e seche machalo kamaendi machiegni ahinya, chenro en duond joluo. Kaka iseng'eyo ni duond joluo wang'ni kane wachake e higa niendi, walose weche mapek, weche mabende mulo oganda kendo gin weche mabende choponi achiel kachiel to moloyo ahinya magi mag nonro mar oganda joluo. Ing'eyo ni oganda joluo gin joma nochako wuoth e kinde machon ahinya e pinyno endo mar Misri ma gichopo koni endi. To chutho chutho Wachre ni Jaluo wuodhe ne ochakre to mana matut ahinya e higni go eko mag 1500, mano 1500. Mondo mi koro wabed kawuono kuma wantiere ni endi, mwang'ere kaka nyikwa Ramogi Ajwang', en wuoth mosebedo wuoth mar arieya. Ne watimo mano endo ma en nonro mar wuoth mar arieya ni endi, mano endo e piny Karachuonyo. Mwaneno kaka ne chwanya koda ka joggi ne owuok mochopo kuma gintiere kawuono. Omiyo ka in ja Karachuonyo, simbe oywak mang'eny ndi, penjo obedo mang'eny ndi. Wantie kaendi gi wendo ma bende miyo weche gi eki ma en jaduong' Ong'udi kaendi owach owacho kaendi maler. Dwani ma mondo mi koro giwinji achiel kachiel. Migie nyingi kendo. Nyicha jomoko to dak ni ochakonwa gi nyinge to nyingi to bende ondik e TV kanyo aneno anena. To idhi maber komondi. Adhi maber. To obet nang'o nyaka nyicha iwuog ka? Nyaka nyicha awuog ka asenwang'o simbe mang'eny mawuok kuom oganda mopogore opogore e Nyanza as a whole ma puoyo chenro ni mar duond Luo. Moko bende kwayo ni ane ni mondo obed one hour, nus saa ni remogi gi neno gini maber. Gidwa mondo omednegi kinde. Omednegi kinde ni ndalo kinde mwalosego gineno ni tin remogi kod sigana. Onge wach ma en sigand Luo kawuono ndi wadwa mondo walosi to waloso kod jaduong' James Ong'udi awacho nying kaka onego ni bet ok kamano. Yeah. Eh, ler mani kaendi en ni wan e sigand Luo kawuono ndi kwaketo nyong'ong' e piny Karachuonyo. Nyocha waloso e okang' mokwongo manendo wuoth mane ogolo chwanya mwaka sani endi oloso Karachuonyo. Mondene mane nitiere Gin ng'ano giri? Mano e penjo maduong' midwa dwok kawuono. Omiyo achiwo thuolo ni endi ne jaduong' James mar mondo mi koro ichak ane miyowa ler ni endi mar monde mag Rachuonyo. Erokamano Bwana Nick kuom odiochieng' ma kawuono mondo mi wang'e ane nonro mag monde Rachuonyo kaka ne gibet. To mokuongo kapok adonjo e nonro mag monde Rachuonyo daher mar moso jotene mag Lolwe TV ma bende miyowa support e ground kucha kaka Samuel Odera mano Jakadiang'a ma ka en e dala mar Ruiru. Wan kod Jeremiah Aoko mano kani en Jakanjira to sani otiyo Mbita. Mago gin jotene mag Lolwe TV kendo kamoro amora ma kipindi ni dhiye gikoni ok bagi. Koro gi moko modong' go eko arwakou e budho ma kawuono ni mondo wachake achaka mana kaka wamoke no mondo wadhi mbele. Monde Rachuonyo. Erokamano. Kawuono ka wadwaro ng'eyo mondo wadhi matut ka koro chuo Rachuonyo koro dwa chako bet gi family, wanwang'o ni monde Rachuonyo monyuomo mokendo kaka meke gin mon abich. Ma dhako maduong' ma Rachuonyo nokwongo kendo niluongo ni Anyango Nyaluo. Koro Anyango Nyaluo ni en e chi Rachuonyo maduong'. To dhako mar ariyo en Achieng' nyar Alego Nyajuok. Koro en ong'ere ni Nyajuok. Ok ni ne en jajuok lakini thurgi iluongo ni jajuok gi e piny Alego. Eh, Alego nyajuok nitie Alego. Eh, koro mano dhako mar ariyo, Achieng'. Dhako mar adek en Auma, ma koro gin e dhoot mar Kauma ei Karachuonyo kanyo ero. Kama oting'o dhoot mar joka en Kauma to kod Wadhgoni. Mago dhoot mawuok e od dhako mar adek. Dhako mar ang'wen ma en chi Rachuonyo en Nyalang'o miluongo ni Chepdipir ma mano ema onyuolo dhoot mwaluongo ni Kanyipir ei Karachuonyo. Alafu dhako mar abich koro en Adwet nyar Maragol. En ema koro en e kod dhoudi mang'eny kuom monde mag Rachuonyo go gin dhoudi abiriyo. Ma dhako achiel ni no moa e dhoot mar dhako matin ni. Dhoot mar dhako matin ni miluongo ni Adwet ma nyar Maragol ni en ema en kod dhoudi mang'eny moloyo udi ma Karachuonyo gi. Koro ei od dhako matin nitiere dhoot moro kanyo ni Kanyadhiang'. Nyadhiang' ni obende ochalo kaka ng'ama kendo Rachuonyo noduogo onyuolo kode nyathi moro ka. To nyadhiang' ni ne en nyako mane okwany ei dhok emomiyo nying ni biro biro ni nyadhiang'. Kane yawuoyi mane odhi kwath nodhi onwang'o nyako ni ei dhok to ne ok ofulo negi nying gi kama noaye gi kama noaye koro ne gikawe ma gitere ne Rachuonyo. Mano emomiyo Rachuonyo kane osekawo nyakoni to notere e od adwet ma nyar Maragoli ni. Koro nyako miluongo ni nyadhiang'ni en ema odhi onyuolo wuowi moro miluongo ni Odidi. Koro Odidi ni en ema onyuolo dhoot mar Kobuya ei Karachuonyo kanyo ma koro ong'ere ni Kobuya Mawego. Koro nya nyadhiang'ni en mane mane nyinge kose en en kose koro nyadhiang' be nying ng'ato? Nyingni koro biro nikech noyude ei dhok to thurgi bende ji ne ok ong'eyo kama noaye ne ok ofulo ne ji, nyinge bende ne ok ofulo ne jogi koro ji ne luonge aluonga ni nyadhiang' nikech nokwanye ei dhok. Koro mano e dhoot mar Kanyadhiang' mayudre mar Karachuonyo kani. Moko iluongo ni Kobuya. Ma koro iluongo ni Kobuya. Kobuya to koro en Odidi ema koro oduogo onyuolo dhoot mar Kobuya. Eh, opange maber ndi. To koro ei dhoudi mantie sani e Karachuonyo ma ero koro ikwano gi anjo kisekwano kanyo Kanyadhiang', ikwano Kobuya, ikwano Karachuonyo mopogore opogore. Ere kaka dhoudi koro biro moke moloso Karachuonyo ma kawuono nikech Karachuonyo nigi dhoudi mang'eny tandawuoya. Karachuonyo kwang'iyo sub clans mag gi duto te koriwgi gin dhoudi 20 kod to e dhoudi 24 ni ofuon gi mopogore opogore kaka ot matin ma en od Adwet Nyar Maragauli ni en e kama wanwang'e dhoot mar Konyango Adhanja, Kamser Alego, Kamser Seka, Kolonde, mago e kama dhoot mar Kanyadhiang' mwawachono bende wuokie. To ka koro waduogo e dhoot ma mokwongo ot matin ma nyara ma, ma, ma dhako ma mokwongo miluongo ni Anyango, wabiro nwang'o e dhoot mar Kamenya, to kani ema wanwang'e e dhoot mar Kowuor, Komuoyo to kod Kobila. Mago dhoudi ma koro wuok e dhood dhako maduong' ma en Anyango Nyaluo. Mago dhout Mikayi. Mago dhout Mikayi. To e dhako mar ariyo en dhoute ma wanyalo winjo sani gin mage? Ma sani winjre ahinya gin Komuoyo kod Kowuor. Koro kwabiro e od dhako mar ariyo ma en Achieng', Achieng' ma chi Rachuonyo maduong' ni nonyuolo yawuoyi ariyo. Kuom yawuot Achieng' ariyogi, iluongo nOdero to kod Okal. Koro Odero nohero wach mar dhi nam ahinya kendo nokawo tich nam kaka tije mohero. Mano omiyo kinde duto mane ji odhi dwaro kata Odero e dalane kata dhi lime to ne ok nyal yude. Koro kopenj kata ni ah, a wabiro dwaro Odero, odhi kanye? To ji ne wacho ni ah, Odero odhi nam. Koro kinde duto mane idwaro go Odero, en en nam. Mano emomiyo ji nochako luongo Odero ni Anam. Koro kae kama nying Anam ochakore ma koro nying Odero lal godo to koro Anam dwa mewo maloyo nying mar Odero. Koro mae e dhoot mar Kanam ei Karachuonyo. Ma Kanam ni en mana nickname tu. En Anam ni en mana nickname. Nyinge to nyinge to Odero. En nying mar Oledhi. Nying mar Oledhi. Koro nyinge ma wuon mane ochake to en Odero. Koro Odero sani ok winjre nikech tije mar dhi nam cha. Koro nochake ni Anam. Koro Anam ni ema omewo nyaka kawuono koro waluongo gi waluonge ni dhoot mar Kanam ei Karachuonyo. Ei Karachuonyo. Yeah. Oh, mano an gosepna moro ma Kanam iluongo ni Frederick Odero. Ma nyaka bed ni gin omigi nying kwargi mahie cha. Mahie. Koro nying mar Oyuma mar Anam ni koro mae nying momewo. Mae nying momewo. Mana kaka nying Seme koro omewo e Seme to nying Seme wuon ne en Nyikal. Seme wuon to ne en Nyikal. Yeah. Onge wache. To dhoudi mamoko isekwa ikononwa Kanam kanyo maber ahinya eh, kuom dhako mare miluongo ni Achieng'. Dhako mar adek ni iwacho ni iluongo ni ng'ano to dhoute gin mage? Dhako mar adek en Auma to gin gin dhoudi ariyo kende. Koro mae dhoot mar Kauma ni to kod Kawadhgoni. Kauma ni korgi ne Rembe. Ema Kauma sikul kanyo ema Nerea otede, Nerea Mbewa ma jayalo ma yaloga kanyo. Ang'eyo, ang'eyo. Eh, koro Kauma sikul kanyo ma e dhoodgi Nerea koro. Koro gin gin dhoudi ariyo kende. Gin dhoudi ariyo kende e ot mar adek. Ok nonyuol, miyo no ok nonyuol ahinya en. Ok nonyuol ahinya. Oh, mano ber. To ichako gi adwet to namba ang'wen ka ne ok iwacho ni dhoute kata yawuote kata nyithinde gin ng'ano giri. Namba ang'wen kae en nyar lang'o miluongo ni Chepchirchir ma en nyalang'o. En ema onyuolo dhoot mar Kanyipir ma koro nie South Nyanza kanyogo mani Karachuonyo. Mago e dhoot, mago koro gin e ot ma namba ang'wen ni. Gin e ot ma namba ang'wen. Koro namba abich, dhoot mar namba abich en en e dhoot ma adwet wuokie ma nyar Maragol, mano e dhako matin. To dhako matin en ma kare chal ni nodhi En ema odhi onyuolo dhano mang'eny moloyo dhoudi mamoko gi. Koro dhoudi mikwano gi giromo 24. Giromo 24 kwariwe Kasipul. To Sipul to Sipul ok ne wacho ni ma jaka ma kata ne gin agina jok mane onyuol Ikwane kaka chia kaka nyathi atera lakini koro en e dhoot mar Karachuonyo. En e dhoot mar Karachuonyo. Ka sigana manchi keto kaendi cha ne ler ka nawinje ni wacho moko mondi ni nya nyamwa mane oter kod chwanya ema nonyuolo dhoudi ariyogi ma en Sipul to gi Bondo. Mano Mieri. Mano koro Mieri nya Nyakach. Yeah. Ok en nya Nyakach. Nyakach notere mana kodhi gere ka koro achaye nosewuok e kind Rachuonyo gi mondene gi to kod joka chien. Koro mae momiyo Chwanya nogolo Omieri kama odhi ogere got Kasai. Kuma koro Nyakach duogo darogi ema koro giduogo godo Kabondo kama koro gintiere gi Kasipul. Yeah. Ma koro Karachuonyo mangima kiriwo Kasipul gi Kabondo gin joka ng'ato. Gin joka ng'ato. Ka jogi ng'eny omera. Ging'eny. Jogo thoth ma ging'eny nikech mano dhoot maduong' kabisa kabisa kabisa. To tinde to ma ginywandre sani koro gikendre ni. Iyudo ni nyako nyako oa Kabondo kata mana Nyasore to otedo kata mana skul otedo Kauma e Karachuonyo to gidak adaka nong'ad guok. Gino timre nikech ochopo kama koro nyithindo ok ong'eyo nondgi maber kama ne giwuokie gi wede manitiere kaka ne giluongre. Koro joma sani bende ok nyis nyithindo wat mane nitiere e kinde no momiyo ne ok gikendre. Koro mae momiyo nywandruok ni koro donjo, jogi kendre akenda ma ok ong'eyo gimomiyo gikendre. En bora ni aseyie yie gi wuoyi, aseyie gi nyako, come we stay. Gima tinde iwacho ni tinde onge ga jowang' yo. Jowang' yo. Ji yudre ayuda e matatu, ji yudre e sport, jomoko yudre e bura mar BBI. Ka udhi rally mar BBI to usemna kendru. Koro magi ema koro kelo nywandruok en ema koro iwacho sani ni endi. To yie ok ber mondo mi joka Bondo, joka Sipul kod joka Rachuonyo, dhout Karachuonyo gi onyuomre ka koro ing'iyo adier adier mar nyak mar oganda Luo. Dhoot ma ginyalo nyuomrego en dhoot machalo kaka Wagwek Obiero, mane en ochalo kaka ng'ama nobiro dak kanyo. En ok okwanre kaka e dhoot mar Karachuonyo nikech ok en remb Rachuonyo. Koro dhoodni gin to ginyuomre anyuoma e iye kar ka. To Wagweni be ing'eni bende onyak ei Karachuonyo ka ahinya. Nyak to nyak nikech en oganda maduong' bende ei Karachuonyo ka. Koro gin to ginyalo kendre gi jogi nikech ok en remb ok en Ok en remb Rachuonyo, gin to gikendre. Onge wach jogo eko mantiere Karachuonyo winjo ni koro dhoot onego bed ni ukendrugo ayanga maliw maonge koda ka chochni moro amora en dhoot nendo mar Wagwe Kobiero. Pok watieko, pod wantie nonro mar piny Nyakach ka kod maendi en okang' mar ariyo. Tudri kodwa ka waduogo dhoot Rachuonyo okang' mar ariyo. Sama koro waromo kendo e okang' mar ariyo mokwongo mos sama waromo e okang' mar ariyo e chenro mar okang' mar ariyo mar nonro mar piny Karachuonyo ni endi to ber mar mondo mi kik idhi mabor ibed kanyo nikech kaduogo adwa mondo koro ang'e ni to koro Jomage mantiere e Karachuonyo kae dipo ng'ere ahinya to e Karachuonyo ka nitie nyaka Kendu Bay giri gin to ne gibiro nang'o to dhoudi mage ma bende oluoro kanyo machiegni. Ma en sigana ma kawuono nitiere ma kapo nono ni koro iwuotho e piny Karachuonyo to ibiro yudo ka wechegi gintiere achiel kachiel to kama diyudgie onge en mana e Lolwe TV kaendi. Kik idhi mabor, maendi en chenro mari mar Duond Luo. Kamoro amora ma intiere machiegni e okang' mar ariyo ma chenro ni endi maendi en duond joluo kama joluo lose gipime wach giporo wach giloso to sama bende giloso noendo gitimo nonro mathoth ahinya penjo matek bende idwoko mana ka ng'ano mane ong'eyo ni wagu kobiero ok gin jogo eko ma gin joka rachuonyo kitgi gi timbegi kata gi tiendgi ginyalo kendre Mano e wach maduong' mantie. To bende en dhoot maduong' e iye ka. Kawuono ni endi ang'eyo ni kara Odero e Anam. To Anam ni endi en nying mana mar oyuma mar Oledhi. Omiyo puonjruok mit e duond Luo kaendi. Kama diyude gigi onge en mana kae. Hashtag marwa en duond Luo. Facebook page en Lolwe TV. Twitter handle en at Lolwe TV. Machiegni ka wadhi nyime mondo mi watwag kuom sani endi. Jatelo piny Karachuonyo. Odwa bedo dhoot maduong' ahinya ei ogandawa mantiere Nyanza ma milambo. Mabe ok apar ni nitie dhoot kendo moro maduong' ahinya ma dipim kode. E kwano dhoudi 24 mantiere kanyo. Jogi gite kama gintiere no endo makosa ni koro moko koro oseomong'o modonjo nyaka e Kisii moko be odhi onyuom kuonde mamoko moko be odhi ogedo kuonde mamoko iparo ni kuonde kaka Kendu Bay nikech Kendu Bay kacha chande oganda mane e dho Kendu Bay kacha maber ahinya gin mana jo area mag Adiedo Adiedo gire gi Adido ka gi Kindu ang'o mane timre ahinya momiyo Kindu biro momiyo matin iluongo mana ni Kindu ni Kindu Karachuonyo koro Kindu Karachuonyo ka iko mana nam dhiega ema dho nam ma nam ma Odero ne dhiega miluonge na namni Erokamano Nick, mondo wachop kama koro Kindu nitiere no kendo mondo mi wang'e ni to jo Kindu gin ng'a giri, we wadog adoga kendo kar od Achieng'ni. Nikech Odero cha nonyuole kod owadgi miluongo ni Okal. Koro Okal ni obende kane osebet koro ng'ama onego bed gi kare nonyombo. To Okal nonyuomo mon adek. Ma chiege maduong' ne en Nyagem ma min Ojwang'. Alafu chiege mar ariyo niluongo ni Hoho. To dhako mar adek niluongo ni Aloo. Koro Ojwang' nini Okal ni kane osekendo nobet gi mondene gi. Koro wuode miluongo ni Ojwang' cha nodhi odak kane mage. To kane osebedo ng'ama duong' to noduogo. Koro kane oseduogo to onwang'o ka wuon nosetho. Min matin miluongo ni Hoho nohoye mokone ni Ojwang', kaw mamani matin ni mondo ibedgo, mamano Aloo. Mojwang' nokawo chi wuon mane matin miluongo ni Aloo ni mobedo godo kaka dhako ma chiege. Koro Ojwang' ni odhi onyuolo nyithindo kod dhako mane okawo ma chi wuon ni. Koro kuom nyithindogi, ne gibet to kochopo e higa mar 1000, higa mar 1846, yani 1846, tuo mar nyaldiema nogore kuom ji e gweng'no mi nonego dhano mang'eny nyaka nyithindo mane Ojwang' onyuolo kod chi wuon miluongo ni Aloni, ma nyathi achiel kende ema notony. Koro kuom nyathi mane otony ni, nodhi odonjo e dhoot mar Kanjira ema entiere. Bang'e bang'e Ojwang' noduogo kendo kendo mon moko ka koro ose bedo kod chiege cha chi wuon cha Oduogo obedo kod mon moko ang'wen mane Ojwang' koro onyuomo. Koro Ojwang' ni en nya, en nyakwar Okal. Ojwang' en wuod Okal, En en wuod Okal. nyakwa, en nyakwar Rachuonyo. Nyakwar Rachuonyo. Yeah. Koro wuode mane onyuolo ma koro biro dak ei Kanjira ni. Kanjira ni en to en dhoot mane otugre koa kon mane? Kanjira ni niluonge ni Njira. Njira ni en chi Ojwang' koro mokendo matin mogik kuom mondene moduogo kendo kaka mondene. Mani e dhako mokendo matin mogik. Nikech ka koro okendo to kuom chiege mane okwongo kendo niluongo ni Mwania. Mano chi Ojwang' ma Ojwang' okwongo kendo. Ae dhako mar ariyo kokendo to niluongo ni Asewe. Asewe ni e min Okoth. Mano koro e dhoot mar Kokoth mawayudo e dhoot mar Karachuonyo kani. Magi koro wuok e ot mar Achieng'. Dhako mar ariyo. Dhako mar, dhako mar ariyo. Koro dhako mar adek ema iluongo ni Dhimu. Mago, chi, mago mondo Ojwang'. Koro mae e dhoot mar Kak Dhimu ei south ei dhoot mar Karachuonyo kar ka. Magi pod mana ni e od dhako mar Mar ariyo Achieng'. ma en Achieng' nya Nyajuok. Koro kokendo dhako mar ang'wen, koro mae e Njira. Koro mano e dhoot mar Kanjira ei Karachuonyo. Mago monde Ojwang'. To Ojwang' wasenwang'o ni en nyakwar Rachuonyo to en wuod Okal. Okal en owad Godero ma koro waluongo ni Kanam. Hey, hey. Ka winjo sigana Karachuonyo ni, jogo ok onego bed ni kendre. Nikech dhoot moro en nyakwaro, dhoot moro en wuoro, dhoot moro en otek onywandre monego bed ni kanyo endo koro ne nonro maliw ena mikelo ni ema nyalo nyiso ji niya mae e kama onego bed ni waluwo. Nono anona to dhano, dhano osenywandre kara kabisa. En nywandruok mosenywandre ma koro kaka inyalo tieke kata tuo manyalo thiedhe. Nyaka to jodongo bed, dog bed mana piny ma Jodongo kaka tinde niang'. ere. To Ja- donge Kata wan kata gi- Karachuonyo kanyo ang'e ni jaduong' mane gi sigana ma in go ni onge. Wan gi To Luo kata ka nitie Council of achiel. Elders manyalo To ose ose osegweli mondo idhi e Council of Elders in. pok ogwela. Nang'o kose pok ibedo jaduong'? Eh, samoro pok hika oromo bedo jaduong'. Ah, ah. Council of Elders mag Joluo, akia ni jakom sani en ng'a? Manye uru bwana ni mondo mi okonyu gi nonro. Achiel kuom komiti margi en senior, former senior chief Onyango Iro kawuok e Seme West. Ne Onyango Iro ne en chief marwa chon. Eh, ne en chief ma Sani Thagaline. en e komiti mar Luo Council of Elders. Dwa mondo mi koro chief Onyango Iro dwa mondo mi koro imany wuoyi ni mondo itere kanyo mondo mi owach wechegi nikech kawinjo Kanjira Kokoth to tamo wang'a nikech Okoth luongo Njira ni min gi ok kamano. Yeah. Ma kaber onego bed ni koro jogi eki gin joka ng'ato maonge kuma girome. Sani iyudo ka koro nywandruok ng'eny moloyo joma tinde obiro e town kia. Wach mar yo nokethre tinde ng'ama loso weche mag yo onge. Koro dhoudi gi girumo. Rumo to girumo ok dang' wakwan gi tenik. Lakini To mage madongo. Mage madongo, mamulogo mage madongo. E Kokoth girigo e, mawego ka koro ma en Kobuya. Ma koro Kobuya. Ma magi gin oganda mar joka Nyadhiang' ma onyuol kod wuoyi mane iluongo ni Odidi. Mane onyuol gi e od, e od, e od Adwet nya Maragoli ka. Ma gin okepe mwache. Gin okepe mwache. To koro e kin e e e ginene e e Karachuonyo ka nitie kuond madongo dongo kaka nitie Oyugis, nitie Mawego, nitie Kindu, nitiere Kadel, nitiere kuonde kuonde miluongo ei ei Karachuonyo gi. Ang'o momiyo biro momewo gi gik ma kamagi nikech kuonde gi te apa Oyugis nitiere ka Kabondo, nitiere Kasipul. Oyugis en En e Kasipul. en e Kasipul e Koyugi. Magi pod gin joka chwanya te. Magi pod gin joka Rachuonyo. Mar joka Rachuonyo. Maya. To mewo machalo kamaendi, en ang'o mipani ni nyalo kele nikech en dhoot momewo ahinya. Yani onyak, monyak. Mon gi nonyuolo saidi kose nyikwagi ema oduogo onyuolo saidi. King'iyo nonro mari kaka ing'iyo gi, ineno ka nyikwaye ema oduogo onyuolre ahinya ka Kose mon ema nonyuol ma ahinya? Kwaluwo ndach jogi kaka gichopo kaka giwuotho ma gichopo kama koro wayudogi e sani, nyikwayo oduogo nyuolre mang'eny maloyo jonyuolgi kaka ne ginyuol. Mano e kaka be anene. Eh, koro nyikwayo oduogo nyuolre mang'eny modhi okawo mbi mar jonyuolgi cha. Ma gin ma koro iluongo gi gi Koro pinjego. gin gin ema iluongo gi gi pinjegi. Nikech kata king'iyo dhoot dhoudi mang'eny gi, gi manie dhoot mar Karachuonyo ka gi, Ng'enygi mon nying chuo ok winjre to nying mon ema koro winjre. Nikech kidhi nwang'o dhoot mar Kanjira, Kanjira koro winjre maloyo kata mana Ojwang' manokendo manokendogi. Kidhi e dhoot mar Kakdhimu, Kadhimu koro ema winjre moloyo kata mana Ojwang'. Dhimu ni be ne dhako. Dhimu ni be ne dhako. Ma en en chi Ojwang' mar adek. Ojwang' en wuod Okal. Ojwang' en wuod Okal. To Okal en wuod Rachuonyo. Koro winjruok maduong' winjre kar nyikwayo ka. Koro winjruok maduong' winjre, nonro maduong' winjre koro kar nyikwayo ka. Eh, ok maneno no. Koro ma e seche moko ilose karachuonyo ka koro wadwa tieko wach ma karachuonyo. Ageno ni jo karachuonyo mantiere owinjo wachni maler. Ka in gi penjo moro amora hashtag nitiere inyalo tiyogo. Kok kamano to bende ang'e ni James bro miyou namba ne mondo mi koro ung'e ni to koro tang' ududru kode nadi e weche mang'eny ahinya. Ang'e nitie dhoudi moko samoro thindo thindo ma jodak kanyo mok ong'ere kata ni to gin gin kon mane. Ing'e ni dak ka samoro kawo ji ma ji nywandre. Jomoko sani koro nitie wacho ni to kara mokwan dhoudi gi te ni wan to kara wan ng'ano giri. Koro ber mondo ing'e ni kionge dhoudi mokwan madongo go, samoro niyudo kanyo dak kata samoro un dhoot moro matin. Mano e gima nitiere. Nikech eh, ang'eyo ni ei, ei, ei Karachuonyo kanyo nitie dhoudi moko thindo thindo. To giwegi nitie Jaduong' tie. ni kapok watieko, an nitie kama ipenjo kar Kindu. Dhoot mar jo Kindu ka. Kindu koro sani kwane oganda mar Karachuonyo lakini ok en ja Karachuonyo. Kindu kae, oganda mar jo Kindu ka ng'enygi gin joka Julu. Koro Kajulu ema nobiro mogo da, mo ochako dak kanyo ma gin ema gigero dala mar Kindu no. Mano en dala mar Kajulu. To ka- To to ka- kidwa dwaro dhoudi mang'eny e Luo Nyanza kae moloyo dhoudi mamoko en Kajulu. To being ni Kajulu oke kila dhoot idhi yude Kajulu. Omiyo ginenore ka oganda moro matin lakini gin ema ging'enyie maloyo dhoudi mamoko gi mag joluo. Julu ni. To ju, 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 julu ni endi, julu ni endi ok en ni Kisumo. Kidhi Kisumo ibiro nwang'o julu. Mane kargi. Mane kargi. To kidhi Seme be nitie dhoot midhi nwang'e dhoot mar Kajulu. Asembo ka be pod idhi nwang'e dhoot mar Seme, Kajulu. seme, seme dhoot Kajulu mano dhoot mane? Nitiere kama gidonje ei Kajulu. Koro kama ne gidhi gidar ma gigoye dago ma koro ging'ere kabisa. En kama iluongo koro ni Kindu. Ma ema ibiro yudo e dhoot mar Konya to gi dhoot mar Kadero. Gin dhoudi ariyo kende e dhoot mar Kajulu. E Kajulu ma ka Konya to gi ma Kadero. Majulu ni bende en e wuod Imbo machogo kuom yawuot Imbo ochiko ka. En e wuoyi machogo e dhoudi ma koro wakwano mag jo mwasebedo kwawuoye gi. Kamano. Koro gin ne gibiro ma giyudre ahinya e dho Kindu ka. Kindu kae koro kae e kama joka Julu ochako dake maber. Gima ne miyo joka Julu ne sore e dhoudi mamoko gi, ne giluoro gima iluongo ni lweny. Koro ka lweny dwa muoch kamoro to nyaka gisonge, gin gia ka. Gin ngoche. E, koro mae emomiyo Joka Julu gin gisore kamoro. Joka Julu winjo wachno, un un lweny otamo wang', un uringo, kama uringo dhiye ne muloko thuru. Koro gibiro, gibiro gin ma koro gikwako alwora mar dho wath Kindu ka. Yeah. Ma koro gin to ginyalo nyuomre gi jokarachuonyo kamano. Gin ginyuomre. Nikech gin to koro gin Gin jodak. gichalo jodak e iye kanyo. Koro jokindu manitiere wach obedo mamit ahinya winjo sigandu kaka chal ing'e kama koro intiere. Thuolo modong' ni dabo miyo jatelo mondo mi ofulnu nyinge ae omiu namba ne mag simu ae koro ka in gi wach mogik inyis jo Karachuonyo kaka nitiere. Yeah. Erokamano. Nyinga en James Otieno Ng'udi. An aja Seme Kadinga, wadak Uyoma Katweng'a, Migowa School kanyo ema inyalo yuda kibiro dwara. Thuolo masani to wan e Nairobi ka. Koro Iwuod Seme kose ija Seme? An aja Seme. Wuod Seme gi ja Seme pogruok mane manitie Nick? In in e ng'ama puonjo dholuo maber monego bed ni ing'e dholuo. Kiwacho ni ja Seme to koro ok iketo pek ei thuru. Kiwuod kamoro Ka biechi oik kanyo, kwereni abiriyo noik kanyo. Mano iwuod lo. To ja jaseme samoro ijadak, samoro ijakwath, samoro ijater, samoro in kata jakwecho. Ing'e ni jano ok mi gini pek madwarre. Koro wacho ni in in wuod seme, Mano mayot mondo amiye go pek. in wuod seme modak ei Uyoma. Sawa. In wuod seme ma jadak. Ma jadak e Uyoma. Ma jadak e Uyoma. Mano koro ikawo dholuo modimbore. Awinji. Eh. Ehe, koro namba ni mar simu. Namba na mar simu en 07 1 7 2 6 2 5 3 2 0717 26 25 32 kata 07 37 56 22 43. Mago e nembni ma kigoyo tibiro nwang'a godo. Mogik, akawo thuolo makende mondo aduok ne joneno duto erokamano kamoso nyaka min karachuo min, minwa Ware mano Rose Katete kamoro amora ma entie. Ang'e ni obet piny kendo ochiko ite mos kowinjo sigand thurgi mano nyaka Luo. Mano nyar Karachuonyo gi tiende, mano nyaka Luo. Gi jaduong' Albert Katete kama gintie ating'onu bada amosou. Gi joneno duto moka luongo nying-gi. Arwakou e chenro ni Ruoth mondo ogwedhu. Erokamano, erokamano ahinya, erokamano ahinya. En kama diyude weche machal kamagi kima bende ipimo yo maliw kamano endo onge. En somo mong'ith sani endi. Omiyo ka in jaluo ma bende kong'i to ing'ama bieche oike luo. Weche gi ok onego bed ni bayi. Magi koro ing'eyo kiti gi timni. Magi koro ing'eyo ogandani. Magi koro bende e ng'eyo kaka ne chakruok marwa obet. Wan kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ber mondo mi wang'e magi te e kinde duto mag ngimawa nikech bro konyowa bende nyiso nyithindewa nyaka chieng' machielo bende. Kachako duogo koro wang'ni ing'inwa Uyoma Luo Rateng'. Erokamano. Uyoma kama koro idhi idake ni. Kama idake Uyoma to ok ing'e sigande maber. Sigand Uyoma kata be anyalo ng'eye moloyi. To chutho chutho to ang'e ni ing'egi maber. Koro ibi iketnwa rameny e Uyoma Luo Rateng' ka. Nikech Uyoma kaendi be waneno ka chunya gini nokadho kanyo ka be dhi loka cha. To ng'ane be nodong' kaendi wacho ni pod nitie nyaka sani. Owadgi mane gintie go ma iluongo ni ka gine. E Uyoma kama ne chwanya gini koro gore ng'ado. Nitie dhoot Mumbo. Eh, joka Mumbo nitie Uyoma. Ka. Kabuong. Eh, mago koro nitiere ber mondo mi koro wang'e ni to koro dhout Uyoma hie hie Owila ni dhoute madongo gin mage to gin ng'ano giri to jomage ma bende obiro kanyo mayudre ni gin jodak. Nikech nitie joma luongo ni gin yawuot Uyoma kata jo Uyoma to ok ging'eyo nondgi molo kagwa ka. Mano adier. Sama ibiro loso ni bende iket kari kaka ibed ng'ama en wuod Seme modak e yo Mugowa mano ing'e ni kata weng'a. Wiyi kik wil. Kamano. Onge wach. Maendi en duond joluo. Mae kama joluo kele weche te ma gintiere godo. Omiyo penjo magu med biro abira. Hashtag en duond luo. A en nonro mar piny Karachuonyo okang' mar ariyo. Watieke maber. Koja kwa bet piny kendo wabiro ng'iyo nonro mar piny noendo mar Owila. Ma mano endo en Uyoma Luo Rateng'. Mano endo en kama koro wabiro chope. Ae kendo wabiro chako kendo chako chikre. Wadhi e cho ka jokonyangora bala. Ka thuolo oyudre maber mondo wang'e ni to koro nonro chal nade mar pinywa mwadake ni endi mar Nyanza. Kok kamano, ero kamano ahinya wendo adwoko ni erokamano kuom yudo thuolo ma mondo mi ibi. Atimo erokamano. Mad Nyasaye ma miyi ng'eyo gi nyalo ma kamagi omed gwedhi mondo ing'e mang'eny ipuonjogo oganda. Erokamano. Erokamano ahinya. In janeno marwa kinde duto te waheri kendo wageni. Nyaka wachak warom kendo ma en Duond Luo.